infrastructure mal lony manyasani machiegni kata e reporting desk go unigo benua bedo gi lony manyasani maka nani a victim obiro or record a statement or respond twanyalo capture that data the way it is to preserve ma onge ngata manyalo access mondo distort that particular information, because the moment mangato access information more distort or disorient that particular information kinwango ka weight mar information no timore nade lal. Koro in those reporting desk we need to have strong systems manyalo capture such reports to make them available to the authorities manyalo timore nade ma work on such. Yes, ero kama na enya John Opiyo ilere yo makare kendo systems gi ka gintiere gikonyo ganda mondo miyo de chenro maonge ng'ikruok moro amora. Dakika 36 wakawiyo machalo kaka waduogo